Senator ma kaunti ma Kakamega Dr. Boni Halwale koro yango mar wito oko paro mar chik mar gayo tije bodaboda manyicha nochwal e nyim od bura mondo mi opuodhi mondo obed chik, paro ma bende osenyuolo luoro mopogore opogore e kind jo bodaboda. Halwale okawo okang' ma kamano bang' thoth jo boda kwedo paro ma kamano ka giwacho ni parono biro kelo achiedh nade ne ohandgi. Koloso gi jolok ohala e gwenge ma Ikolomani, Halwale nokoni moko kuom josiasa osebedo ka sundo jo bodaboda mondo okwed parono. Oyango nosendiko oboke mar wito oko paro ma kamano ne od bura mamalo kod mano mar Senate. Ili ieleweke vizuri kwamba mimi ni mtetezi, nilikuwa ninatetea zile shida wanazopitia hawa vijana, because mwenye anataka kuchochea anafikiri he can think better than me. Ninampatia nafasi, kesho narudi katika bunge, ile mswada ya bodaboda ninaandikia clerk na speaker wa Senate, clerk na speaker wa National Assembly. Sasa that bill is going to be dropped so that watu waendelee maisha ya kawaida. We don't want to fight with the youth wrongly. If they don't like something, they don't like it. Just like walikataa maneno ya finance, walikataa. Na kama wamekataa bill ya bodaboda, wamekataa, wacha maisha yaendelee. A time will come, maybe, when some people will feel this is something that should be done. Jochiw thieth mong'ere kaka clinical officers omako chunygi ni ng'anyo mar